ya si Raila gochona. Yes, Raila. Ya. Bibia na wewe mtakani. Ino bibia mimi no chono. Wewe mtakani tie mtakani ndikoro kauka udigo. Leta mikono. Leta mikono mama. Hey. Attack! Attack! Do you understand? Yeah. Do you get me? Yeah. Can you run? Stupid. Tangu tufungue shuleni tujana magari. Ai! Asili yawe. Pole. Okwake? Bigo. Wanapiga. Odo tibago. Kel na masirai dala. Ngono ne? Yaudi no orach. Ana luaro ngama to mangani kadang chir ka sani. Ya bokari. Malaika wiri ko. Kirugu. Itu tadi. Adi. Iwinjo? Gima timore? In kende ine mara sani. Mari sani. Koro kadwar nyathi manyako moro amora. Aneno kiromo. Aus romo. Aus? Onge wach moro amora kendo. Obure. To kari intie ka? Antie, an gi nyadendi nani. Kamano. Hey. Mae Hey. chiega maradi. Mar ariyo. To bende sani. Hey. Koro en jaoda kende. Moro cha nosabi. iriambo Obure. Ariambo nade? Binge gima timore? Ok ang'eyo. Ing'e chiegi no? Chiega mane? Chiegi miwacho no? Mano osedhicha? Osenyuol. Osenyuol? Osenyuol. Osenyuol? Onyuolo ang'o? Onyuolo nyathi mane? Onyuolo, okay. Onyuolo nyako koso wuoyi? Kar kanyo, to kang'e maber. Kare tim niya? Didhi ng'i nonyuolo nyako koso wuoyi? Obure. Bed ng'aber. Abet ng'aber nade? Matiende ni biro ruogona dalana? Ok arugoni. Iwinjo? Be ng'i konyuolo nyako kata wuoyi. To nikech an Mr. Obure adwa bedo chief mar gweng' ka. Dhi mondo ing'i. Kare wadhi confirm. Dhi mondo confirm. Sawa. Ich ma in godo ne? Ma ich mana rito. Riti. Ma e gima rito kende. Ma dweche matin tagole. Dweche adi? Mana kama. Adek. Dweche adek. Nyithindo adi? Adek. Ka chieng' moro isenyuol. Tabro bet kaka wuon ng'ato. Obure mowuono nono. Kata kamano, yamwa mondo utedne Mr. Obure. Achi to be. Olore temane duongo wala. Odika. Mano ng'ama duongo no? Ng'ama duongo no? Ochalna mana ka ng'ama en gima en Masi. Masi ok nyal duongo. Dhi mondo chekane. Adhi ang'e. Dhi ng'iyane.
Oya dhi aranga neni ngadi. Masi na seriembo. Haya. Yogi obogini. Odika. En Masi. Nga. Masi. Iwacho ni en nga? En Masi ng'eyo. Sebiro nyuolo ni wuoyi. Masi. Aneno ka un ji ariyo. To aneno kiting'o gimoro. Tapenji. Inyuolo nyako koso wuoyi? Obure yawo. Okiya una jesa donja modho kata piyawo. Inyuolo nyako koso inyuolo wuoyi? Donji pinene kase chopo. Masi. Get pass. Get pass. Ing'eyo nado bedo chief. To chief onego bed na bedo kod nyathi ma wuoyi. Kore momi apenji, wach mayot kabisa. Ka en wuoyi to get pass. Idonjo. To ka en nyako, titang' na ng'eyi kaka ni biro ka. Kaka ni chopo ka e kaka ilokri. Kora penji. Mogik. Inyuolo nyako koso inyuolo wuoyi? In be abiya. Obure. Okiweyo ta donji yawo. Okatamora. An kod kifungu mar gedni. Tadwa na yawni go sani. Nyisa mana result. Nyako koso wuoyi? En nyako. En nyako? Hey! Hey! Ikuodo wiya kabisa. Ikuodo wiya Obure kabisa. Nyako ok nyal donjo e dalana ka. Nikech ok dhi konya. Ok dhi miya yude gima nadwaro. Obure nyathi en nyathi. Nyathi en nyathi. Obure nyathi en nyathi. Tang' na ng'eyi, lok ng'eyi chuth. Ma dalana. Obure ana sai weya donji. Masi. Ne wawinjore kodi. Inyuol nyathi ma wuoyi, ok nyathi ma nyako. Tidhi inyuolo nyako. Winjruok na kodi. Dhi kende dhi chuth. Ok adwa neni. An kod aus. Aus oromo te. En kod ich. Mar Mr. Obure. To in ing'eyo kuma nigo lech. Ket wuodhi kelo dakteche mondo wuonda gi gimoro. Donge? Kamano. Nikech ineno ich ma intiere godo ni. Mano ich malito. Adi? Na adek. Ineno miting'e in. Mai. Nyathi mokwongo. Gin adek. Wuoda na biro chako nono. Kasto nyako. Nyako ni. Wachake nying mane. Wabong'eyo. Imoraga.
kendo japaro mang'eny. Yawa, osechako. Yana ai pudhaul kamae, to laro chalo malich kama a. To ng'ama los yonge. Aus! Wachane wuono nono. Wuoka ne okoka. Aus magi ang'o? Dong apani wang'i miege maber. Dong gin oteche. Aus. Golgi agula. Ahol. And Okay. code H. Joma nigi H ok nyal tiyo tije kabila gi. Koro inyalo dhi mbele mondo igolgi. Aus! Kata masi nene gi. Aus! Mara ni opogore gi ich masi. Nikela ka mondo anyuol, taseko nini an gi H. Haya. To iwinjo, kaki chakono. Ibiro ng'eyo na ng'ama nade. Kaki chakono. Tong yuech mondo yue laro no, mago tich mana ok anyalo. Hey! Minwa ni oira manade. Mamo kilo nango. Hey. Onge wach. Abiro yuecho kaka idwaro no. Yuech maler. To gima nyaka ing'e. Hey. Kata masi jaoda ne ok otimre kaka itimori no. Mano ok ne masi. Giwiye mano dinore. Haya. Onge mana wach. Obure kende. Ini gima wacho ni. Koro ini ngeni ni pod tipo bore podo kiai. Ane ma dhi nyise ni manga manya yiero. Aini Mondo koro ukiti chakti. Kuri winjo. Winjo ngolo na dier. Tono mit bara. Ha? Tono mit bara. Wade. Wase mana chopo. Wase chopo kati. Koro wadonjo. Wadonjo twayo. Obure dogi gini. Akeri bi tiye dala ka. No. This is Roger.
Jodongo gwe. Ubiro. Udonjo mondo puodho Obure. Obure ma wuono nono. Mondo kaw tija yanga. Kamano, aluongo u mondo wabedie tie yien. Mondo wapim mbaka kaka joma dongo. Ne pok irwako wa. Ero kamano. Koro irwako wa. Kamano. Ne pod yani ne podi. Ne pod en pimo pa. Koro wabed piny. Kaka pap nyalo bet. Koro arwako uwe kom. An be abiro kod mara. Ero kamano jatelo. Kamano. Yienwa. To koro yienwa bet piny. In ma nyaka miwa chik. Ywa kom no mondo bi koni. Gimoro amora ni e lweti. Chief. Kama. Beduru buta. Wabet. Nyaka bedo piny in ma nyaka iwachi. Ket komi kod ka. Gikar ka. Ket komi gi ka. In be ket komi maber. Kamano. Koro chief. Men chief Obure. Wach maduong'. Sani adwaro ni chak tich. Ero kamano. Tich nyose chakore ayanga. Kendo sani kuneno ng'ata manyalo kelo fujo e kor gweng' ka kele uru kuoma mondo wadwa ng'e ni en ng'ama nade. To nikech tijini en marwa, onge kuma nyalo wene ng'ato e yo moro amora. Kama. Dung ing'e maber ni an mane nche an acting chief. Mano. To moloyo amor ahinya sani ni ubiro kuom Chief Obure. Chief Obure. Mawuono nono. Mawuono nono. Kendo kaka ubiro ni apogo utich. Pogo tich. E dakika ni. Kama jatelo. In nyicha wacho chon. Nidhi bedo jalupna. Ma ine midhi luwo toka. Idhi luwo Obure mawuono nono. To in idhi bedo askache. To unduto un askechena. Wawinji. Omiyo sani kochakore kawuono kuonde manyono adwaro ni ubedie. Kamano. Mondo wakel discipline kor gweng'. Warie gweng'. Bende achaka winjo ni nitiere kijana moro matin mosewuok oko. Mano onge. Mano ok yudi. Ok yudi. Obe ok wamiye. In kende. Ok nyale gweng' ma Kanam ka. Ok yudi. Dung na wachuni. Obure mawuono nono. Ng'ato Ng'ato wuok kuma chielo. Kadwa piem kode. Oyie. Akwa yie. Without me, nobody. In this area. In this area. Mano oda mara kaka jadung Nyangweso manyose bedo karito gweng' ka. Kanyo pok ichako tich. Mabedo jalupna. Gisani. Omiyo adwaro ni kochakore sani kuwinjo ng'ata manyalo kelo nyef. Nyef. Luonga uru mondo wadwa ng'iye wang'e ni oa kanye to dhi kanye to wuod ng'a to gwengi en kanye. Chief. Gima wiki kwilgo. An mancha yiero ma. Kanicha an acting. Gie sani osechako tich ayanga. An mana yiere to nyadwa ni mondo ing'eye. Mano be gima chak nokelo iri ka maduong' nikech puoth mari ni choko ng'eyo. To dwa nung'e kawuono ni in menche ilandi kata ka in e wer menche ni e gweng' ma Kanam ka. In kende. Alwora te. Ero kamano ahinya jaduong' Nyangweso. Kendo koro imiyo ang'eyo wuoyi malando ni. Ya wuoyi makwar kama ema wabiro keto deal kod jorochere. Nikech gweng'wa ka misungo kwa dwar. Mano awinjo ni nitiere jok moko makala gi olokore. Kwang'eyo ni giluokore gi pi chumbi to kata gi akuma nade. To nikech in be kala ni chal kodgi ibiro konyo wa tich birano. Abiro konyo tijino. Kendo ko winjo ng'ata manyalo wuoyo posni to mondo uluonga mondo wadhi wang'iye ni ng'ama nade. Nitie wach moro amora kendo. Wach nitie. Chief mano nindo nowewa gi tich matek e gweng' ka. Kuonde kong'o ni choko kuonde kong'o 1,000. Ai. To kaka an jaduong' Nyangweso manche act. Assistant chief. Nya temo maduogo gi dong 100. Ai. Tich madhi kauni. En tich. Mibiro goye ng'ato kendo nyise gima onego tim. Nana diye. An Obure wuono nono sirikal yore.
kendo matiyo. Matiyo. Jaduong. Awinjo. Koro ng'eyi. Ing'eyo maber ba. You don't need to explain or to confirm your name or to do what? To say your name. But you only need to appear before Chief Obure. You are now one of my youths and a sister to Jaduong Nyangweso. Yes. Hey, adom koso kadom. Edom. Ni somo. Mama na ng'eyo. Jaduong Obure. Oko kawo tijni kobukore. Ni udwa tugo. To Jaduong Obure. Okungo go buk. Igo buk. Matek. Melo kataro koch. Migo buk michuo gi pala. Machuo gi pala. Di Grace. Ng'any ywe yot Puomi ka. kacha. Omiyo agolou kendo agonyo wayanga. Gonyo yang. Kes mora mora ma dibede gweng ka. Ka Chief Obure direct. Omero si iwinjo? Awinjo. Dai Tugo kamu ketino. Ok dhi kelo ok adhi tugo ka. kikitugi. Ok atugi. Tuuru ng'ato gi tol. Kikitugi. Ok atugi. Ero kamano. Ero kamano. Wach ma weyigo. Ng'ama kan buogo yu ok adwar. Gimoro amora biro rumo ka.